Attorney General Justin Muturi wacho ni ber ka omed rido kamba e kedo gi weche mag mibadhi e pachoka. Kowuoyo romo mar dhialo odiochieng' kedo gi mibadhi, Muturi owacho ni ber ka tudruok makare obede nywako lwedo e kind jo Kenya mopogore opogore tieko weche mag mibadhi. Nyasi mar odiochieng' kedo gi mibadhi ihingo mar medo puonj e wi ting' ma ji nigodo kata winjo kaw mar tieko chind mibadhi. The certificates come from elsewhere. Jurisprudence across the region. The representative of the private sector. In this debate about the fight against corruption, it is the simple things that we do. Sometimes we don't notice them, but it is these simple things that we do, behavior, that have very profound results. And the effects are they go so far. It is not how high you may be that creates impact, positive impact in the fight